Mane tabu magino wacho timonwa. To mano gima joma koro ni sirkal nowuok oko ka nyiso ji ni wanto tendwa en mar joma onge go, joma niyo gi ohala mar aswekra, mage joma dwaro kete e sirkal. Koro singo ne gilokore koso mano giminyiso ga mana ji seche ma koro kura idwa go, kaso bang' mano to kata gilokore gimang' ni tim bende koro onge. Nikech ko penj gi ni to ei jogo ere ng'ama de wach ni piny mogik en ng'ama nigi milion 100. Arito jamama mboga gi jaboda boda mondo ayud at least kar bedo cabinet secretary ka to sabagi jok momigi gin jok mane gin ma milion 300. Koro ageno gik moko ariyo. Mokwongo ageno ni moko ibiro miye tich mopogore, to mar ariyo ma en tich ne jok man gi pesa mang'eny modhigi, nyaka ging'e ni kata gidhi gi pesa mang'eny to jok monego gitine gi jok mane ogonegi kura ok jok man gi pesa mang'eny ka gin nikech magi osiepegi. Nyaka gitine jok ma noriedo chakre okinyi, mine moko manie chiro ka to gi jok ma riembo pikipiki mane giwacho kendgi mage jok modhi timo ng'o, mage jok ma odhi tiyo godo, mage jok ma nyaka kok ngeche sirikal ka telo ni jok mosedonjo ka mokwongo ji 22 maneno ka at least gi osewacho nwa gi dhog gi kendgi ni gito gin mama mboga to gidog gi jo boda boda gin jok ma gin jo milionde kaka jo dalawa moko wacho. To kaka jalony e weche mag